Riyo mar kuyo e pinyno mangima kaluwore kod masira mar koth mapek momakore gi yamo kendo kelo tho mar ji manyaka sani ok tin ne 200. Kaka Judith Omondi lero, kodh yamo no ma otisi ni Freddy osemonjo Malawi diriyo e juma achiel kendo kelo midhiero maduong' ne jopinyno. En kunyo lowo kod ywero chuodho kimanyo ringre 41 manyaka sani pok ong'e kuma nitie bang' kodh yamo mapek monjo piny Malawi diriyo juma achiel koro. Mwandu mag udi kod geche kin mamoko duto luar. Oula mapek okwako ndara kendo wuotho bedo matek. Nyamburko mating'o jotuo luorore koni kod kocha mar reso oganda. En masira ma osewito ngima oganda mar 200. Kata mana iko ok osebedo mayot nikech chuodho kod oula. Jatend piny Malawi Lazarus Chakwera olando jumbe 2 mar kuyo e pinyno kendo bedo kanyakla kod anyuola ma owito joheragi. Sometimes when you just pass by these many caskets, you cannot help but shed tears because loved ones, one whole family, completely wiped out, and so many others that have been touched. You feel sad that we are at the receiving end of climatic changes that, you feel helpless. Chakwera okoni gisegolo omenda maromo bilion 1.6 mar reso joma oyudo midhiero ka bende gikwayo kony kowuok e pinje mamoko mondo mi gitigo e reso ngima oganda. What has happened in this incident is nothing that we were prepared for, even if we had advance notice, because this type of things can shake the core even of your being. And we are using hope as our currency to encourage those that have survived that we will not leave them alone, because we are trusting you as our international neighbors to come through so Malawians can continue with that hope. E kinde ma pod jomoko yudo thieth e ute thieth, chenro mar reso oganda ma oyudo midhiero pod dhi nyime ka geno nitie ni joma pod olalgo inyalo yud kangima. E jumbe 2 mokalo, koth kod yamo mager osekelo midhiero e milambo mar Afrika. Judith Omondi, Ramogi TV.